timo mos ahinya. Jodak ma South Oyoma Ward mayudore kar chung' od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya kwayo piny owacho mar kaunti ma Siaya mondo ber dag pi ma East Oyoma makoro osedak kuom higni mohewo 50 kendo nitiere e rang'eny ma ok ber. Kotelne gi jakom mar dag pi e East Oyoma James Hamisi Oyaro giywak ni kopogore gi kethruok dag pi no osedak kuom higni maromo 53 to nyaka sani pok olose mondo mi okaw ting' mar kwan ji mathoth mosemedore e alworano. Giwacho ni pok giyudo resruok kata bang' chwalo ng'ur margi ne sirikal kuom kinde ma kinde. E wi mano gikwayo piny owacho mondo mi otim mapiyo e loso dag pi mondo jopiny oyud konyruok. En 340 cubic meters. So no nego be no serve a population of 5,000 meters. Right now, o serve dhano 60,000. Dhano 60,000 gi ok onyal serve nikech oyiech, ochwer makoro ok onyal serve ji nyaka ram. Kaka unene onego be ni koa kosepong' to oringo with gravity nyaka Masala nyaka ram mondo mi oserve ji. Ok onyal serve ji nikech oti. Wasekawo thuolo mar mondo mi wawuo gi the county government through public participation mwasebedo godo adek magi bende biro magi nene magi yiere through jopiny ni gilose nyaka dakika masani pod ok olose nikech nokwayo ni mondo obedo improved to a capacity mar 1,000